Ramogi kamoro moro ma intiere ageno ni odiochieng' mari odhi makare machiegni chenro mar ichWelo ka bende waikono weche mathoth matimore ma bende pod wamedo kolonu ka bende koro magi moko kuom wechego ma wamiyo pek. We cannot have mercy on people who are killing our security officers, killing innocent people. Ndanyorosha hawa watu. Obila onego ma ok tin ne jonjore 20 mag Al-Shabaab e rakruok mar bonde kaunti ma Mandera ka obila 5 bende onegi. It is our treatment which made them to survive, but those who drank a lot and they came late, actually when the drug has taken effect so much, we could not save them. Kwan ji ma osewito ngimagi bang' madho kong'o manigi kwiri e gwenge mag Kuria, Migori ochopo ji 9 ka ji mamoko pod kedo ne ngimagi. DCI na OCS waliweza kuenda kwa hiyo kampuni na tukashika wamama 3 ambao ni management. Tuko nao kwa seli, statement ziliandikwa na wanaenda kotini. Obila omako manager dek mag kambi Brown Cheese Malili Muru bang' yangore ni ne gichuno mine ni olonyre duk e yor anjao. Ramogi lai maro mar ote machuok en 3-6 nyalo oronwa ote kanyo ka kamano nyalo yudowa e mbui mar Facebook Ramogi TV achiel kachiel wantiere YouTube bende yudowa Instagram kachiel kod Twitter. Nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa Elizabeth Otieno. Kawachako ni apisa mag obila onego ma ok tin ne jonjore 20 mag Al-Shabaab e rakruok mar bonde gweng' mar Elwak e kaunti ma Mandera. Rakruok mabende ne oweyo moko kuom apisa mag obila ka owito ngimagi. Koyango wachno e kinde nyasi mar yawo sub county malo Kichogio e kaunti ma Turkana, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki osingo ni piny owacho chiwore mar tieko timbe maundu kod njore e pacho ka. George Bati miyo waler. Chiel bang' jatend migawo mar arita Kithure Kindiki lando ni chenro mar yawo tong' mar Kenya kod Somalia ochor nyime nyaka tiek kweth mar Al-Shabaab masani okonore kod monj nyandwat mapacho ka. Kwa sasa kwa sababu katika mwezi mmoja ama miwili ambayo imepita tumeona hao wakora wameanza kutatiza amani, tumesimamisha huo utaratibu kwa muda kidogo. Kwanza kabisa tushughulikie hao magaidi, tuwafurushe, alafu tutafungua mipaka yetu. Kithure Kindiki ogolo siem mager ni kweth mar njore bang' rakruok e kind obila kod jonjore mag Al-Shabaab e gweng' ma Elwak e kaunti ma Mandera. Rakruok ma obila ne onege jokanyo ma ok tin ne 20 mag Al-Shabaab. Ka moko kuom obila bende owito ngimagi e rakruogno otieno ma piny orugo tich Ang'wen. Umeona hata maafisa wetu wa usalama wameuawa na wao majambazi. Kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Mimi nimetoka Mandera na Garissa jana na siku na juzi. Nimetoka huko jana. Usiku huu nimepoteza ofisa kadhaa pale wamepotea pale Elwak mahali nilikuwa nimekanyanga. Narudi huko. Rakruok e kind obila kod kweth mar Al-Shabaab otieno mar tich adek biro e kinde ma kweth mar Al-Shabaab osebedo katimo monj mag miruti michike buolo nyandwat ma ugwe mar piny Kenya, monj ma ithoro getgo apisa mag arita. Ka Kindiki osingo kokalake ni kaka jatend migawo mar arita odwa neno ni ogo Al-Shabaab motieki e pacho ka kendo obiro lawogi ma ogogi nyaka e pinje mamoko magintie. Tutapambana na hii Al-Shabaab na hii wezi wa mifugo mpaka tuwatoe Kenya, na sio Kenya pekee, tutawatoa duniani. We cannot have mercy on people who are killing our security officers, killing innocent people. Mimi naomba tu maombi na subira kidogo. Ndanyorosha hawa watu. Koloso e kinde yawa yanga sub county manyien malo Kichogio e kaunti mag Turkana. Kindiki osingo medo jiwo arita e apaya mawuok Lodwar kadhi Kitale ma jokuo jamni osebedo katime monj kendo neno ni karito le mag bungu ma Turkana South ok obedo kar pondo mar jokuo jamni. Mtu yoyote ambaye ako ndani pale tutampatia siku kidogo atoke ajisalimishe aseme yeye ni nani, na baada ya hiyo masaa kuisha serikali ya Kenya tunaingia pale ndani na tutafurusha everybody who is inside that Turkana South Kenya. Kila mtu atatoka pale. Kata obedo ni lipode mag monj kod rochruok arita osebedo kawuok e gwenge mopogore opogore. Piny owacho medo singo ni gibiro tiyo kod yore duto mag thiro maundu kod njore konde duto ma pacho ka
kendo neno ni jo-Kenya obedo garita makare. George Bati, Ramogi TV. Erokamano Bati. Kawadhi nyime ni joriemb nyamburko mating'o jowuoth duto kod mariembo nyamburko mating'o sigo mapek kod idwaro mondo nuo somo riembo kendo e kinde ma gioro kwayo mar license manyien. Kaluwore kod jalup director mar telo mochung'ne rito ngima e apaya NTSA Duncan Kibogong, joriembogo bende dwarore mondo opim chal mar ngimagi e kindego. Masiche mag apeyini en achiel kuom gigo malal gi ngima oganda mathoth e pacho ka. Piny owacho kod jokanyo mamoko e sekta mar yore wuoth koro chako chenro mabiro konyo e tieko masichego. Kaluwore kod telo mochung'ne arita makare e yore wuoth NTSA, masiche 2318 osetimore e pacho ka e kind dwe mar 1 kod dwe mar 7 higani ka jotielo ema kwan gi ni malo. The fatality so far up to 5th July stands at 2,318, with pedestrians being 824, passengers in vehicles being 205, drivers being 425, pillion passengers 213, and 605 being motorcyclists, the riders that is. Nonro ma ohiwe masira mar apaya manotimore Londiani monego ji 52 koro wacho ni nyalo bedo ni trailer manoluar kuom ji ni riembe speed mamalo. NTSA onyiso chenro mar daro chiro duto mantiere genga peyini ma pacho ka. The investigations are still ongoing, but preliminary reports show that this vehicle sped at some point, and there's an element that there's a possibility that there's a brake failure, but we are yet to ascertain that. And it plowed into a group of Kenyans who were doing their chores. They were basically selling their wares by the roadside. These people who have encroached into the road environment, and it's unsafe and selling their wares. So we are telling Kenyans, indeed, that as government, we are going to work with you to ensure that you have a safe place where you can operate your business, but not in an area where such an incident can happen. Kaka yo mar geng'o masiche, joriemb nyamburko mag jowuoth kod nyamburko mating'o sigo mapek nyaka nuo tiegruok mag-gi kinde duto magidwaro loko bok mag-gi mag riembo kata driving license. That's why before you get your license, or rather renewal of your license as a PSV driver or heavy goods driver, then you are required to undergo a retest. It is not intended to be punitive. It's intended to ensure that drivers are have the capacity, have the expertise, have the skill and knowledge to be on the road and to drive Kenyans and indeed road users safely, for both those who are inside the vehicle, the occupants, and all those who are out there on the road. Director mar NTSA Duncan Kibogong wacho ni joriembogo bende nyaka pim chal mar ngimagi e kinde ma gikawo bok manyien mag riembo. We also need to check your medical fitness. So very soon, in fact, we are putting structures in place to roll out medical assessment of drivers to assess their fitness to drive, because you may realize that over time your body function degenerates, if I may use the word. Magibiro kawe gi nyamburko mating'o jowuoth to osekwedo moko kuom chenrogi kagiwacho ni iroko joriembo mag-gi e kinde magidok e tiegruok. Koro gidwaro mondo piny owacho omigi thuolo mar tiego joriembo mag-gi giwuon. Riwruok mar Azimio koro lero ni giikore mar bago romo mar Sabasaba odiochieng' makiny. Azimio wacho ni gin kod chenro mar wuotho nyaka e chuny boma ma Nairobi ka e gwenge mamoko bende gibiro bage wuoth kata romo mag Sabasaba. Jafo marwa Eriko Wenga lero no mathoth. Koro gikone to Azimio biro bago romo mar Sabasaba e thurka mar sundo piny owacho mar Kenya Kwanza chopo dwaro margi. Romo bende biro higni 33 to kane obage machal gi mae mane sundo piny owacho chiwo thuolo ne duond buche mag siasa. Bang' bedo kod romo e yor apanda e kar romo ma Jaramogi Oginga Odinga Foundation Boreka kendo ng'ado paro kaka kiny romo ibiro tayo thurka, jotelo mag Azimio ma Nairobi ka ne ochopo e lap makam kunji manono kendo chiwo ler e odiochieng' makiny. Tunawakaribisha wana Nairobi wote kesho katika uwanja wa kihistoria. Vile mnajua hapa ndio chanzo cha wakati wa
The second liberation ya Sabasaba ilikuwa wakati kina Gerald Otieno Kajwang walikuwa hapo wakisema Sabasaba. Sasa hiyo Sabasaba ya 2023 kesho inaanzika hapa rasmi. Tumekuja kuinspect ground na tunawaambia ya kwamba kesho the only traffic we need is the traffic of the people. We don't need watu wa magari. Wekeni magari nyumbani, utoke huko nyumbani, fuel iko juu. Kesho kujeni mfike hapa Kamukunji. Na mwelekeo yetu itapeanwa kesho, na tumesema wananchi wote tunawakaribisha kutoka saa 3 asubuhi. Tutakuwa tumefika sehemu hii, na sisi tunataka kukubaliana kwamba wananchi wote na viongozi tunawaalika hapa kuanzia saa 3 kamili. Kweth mar Azimio kotel ningi ogai margi Raila Odinga e romo mare ma juma mokalo ne Tony Awayo ojonyore kod lak kendo koro nyaka jopiny yud thuolo mar kwedo yo ma piny owacho tayogo ngima makoro pek mokalo. Jotelogo mane otelni kod jaod bura Makadara George Aladwa kwayo bila mondo kik roch romo ma tich abich. Na tumesema serikali peane ulinzi kesho. Hatutaki watukosee heshima kwanza kutupia tear gas. Na kama ni tear gas watupe tu, tutapambana hiyo hali yetu basi. Kama ni hivyo. Kwa sababu sisi tunasema sisi tumepewa permit, tushapewa permit ya kufanya hii mambo kesho. Hatuoni kwa nini polisi wakuja watupige na tear gas. Waache tufanye mambo yetu amani. Tumesema kila mtu avae white na kuwe na handkerchief white kuonesha nini? Amani. It will be a very peaceful rally tomorrow. By 9 we should be here. We welcome everybody because it belongs to Kenya. Kalore Kweth mar Azimio romoni opange e kidienje ariyo ka kuku mar romoni biro bedo e chuny boma Nairobi. Sisi wana Nairobi tumecluster Nairobi, Lang'ata, Kibra, Dagoretti North, Dagoretti South na Westlands watafanya rally yao kutoka kule. Na sisi kutoka huku Makamkunji, Starehe, Makadara na Embakasi, eneo za Embakasi 5 tutaconverge hapa, na tukishamaliza rally ya kesho tutakuwa na maandamano ya amani kuelekea sehemu ya town ili kuanza kuona watu ambao wataungana na sisi. To kamachielo to mine mabondo e kaunti ma Siaya bende oramo ni gibiro riwore gi jokenya mamoko e ng'anyo mamuol mana kaka pend chik mar 4 kare 37 opuodho. So wabiro kaka mine magodi modoro ni mine mabondo wuogo kote, mine ma Siaya wuogo kote. Wadwaro ni wang'ni wane mwalid chieng' Friday Sabasaba day to chuo dong tokwa nikech wan mine wane mwaneno matek obedo uchumi matek Kenya kasani wan mine wane mwaface uchumi matek nikech kidonjo e chiro to en mama, kidhi e dho nam en mama donjo kamoro amora. Omiyo gimwapuoyo mogik jodalawa ni jobondo wawuoguru te to mine wateluru to chwagi olutokwa. Agwambo sani wadwa ungo lwedo chieng' Sabasaba, chieng' tich abich, wuoguru oko jodalawa. Akwayo ni mine te owuog oko nikech mine machandore. Mine chandore, nyithindo ok nyal chiemo, ni kata dhako ok nyal dhi kata mana e chiro. Sani koro gimoro amora med nengo. Jotelo mag Azimio e boma Nairobi koro wacho ni giikre mar chopo dwaro margi mar bago romo mar Sabasaba e Thurka odiochieng' makiny ka gikwayo johera magi duto mondo odiochieng' makiny owuok kar romgi mar wuotho kod kanyakla e chenro margi. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Maromo ji 9 osewito ngimagi bang' madho kuong' moro ma ichichgo ni ne otimo kwiri mager e gweng' ma Mabera mani Kuria e kaunti ma Migori. Ka ji moko bende pod yudo thieth e osiptal ma Migori level 4 bang' madho kuong'no. Jafwambo marwa Walter Nyambaga miyowa mathoth. E kar thieth ma Migori level 4 manyocho ringi gi ji 7 mondo yudo thieth bang' modho kuong' moro manigi kwiri marach kachak kod yath. Ema koro bedo resruok margi e ka imitem res godo ngimagi e lak tho bang' madho kuong'no e gweng' ma Mabere sub county ma Kuria e kaunti ma Migori. Na watu walikuwa wamekaa hapo wengi. Mimi mama kaniambia, niko hapa na 30, acha nionje. Twende. Akaweka. Akaonja kidogo kaniambia, "Usionje, hii pombe ni nzuri, onja tu kidogo." Kamwambia, mimi ndio usisiki. Akaniambia eti, onja sasa wewe kwani nakataa. Nikaonja. Tukafanya tukatoka tukaenda nyumbani.
Sasa kwenda nyumbani, kutoka nyumbani asubuhi sisi hatuko tunasikia kitu chochote kwa mwili. Wale moja tuma wamiyo nying mar Mary Ntabo. Nying mok mare hie okoni ne ochwali osiptal bang' kotandiwo. Masani oloke muofu. Ntabo majegni prauchiel wachre ne odhi bilo wach kod nyawadgi e kama inywe kong'no. Kendo kanye manunguome dho kombe moko kapok onyono lot. Mamiyo koro ketho wengene. Niamka vizuri lakini ni macho tu. Ni macho tu. Macho sioni. E agola moro mantiere kod jatuo ma nyawadgi. Othuthni kod yaro wengene mondo nen. Kata kamano, oneno mana nyithi tingle. Na nini tena unasikia? Nasikia lakini wale naona wewe kama unikisa kisa kabisa. Hapo ni kisa kabisa ma. E bathotanda motenre kodgi. Wayudo Estagati. Majegni 44 malero na nene okalo kama inyuoyo tiano. Kendo kanyo emane olise kong'o mokelo ne midhiero. Sasa ulevi ni mbaya. Mimi sikunywi pombe, nisikunywi huyu mama alinidanganya nikaenda huko. Mimi sikujua kwamba ni pombe anaenda kunipea. Na sikukunywa nyingi hata mulibei. Jatuo lero ne gikongi winjo ka wigi barogi, ich kach manyal gidi, remo kasore kod del munyosore, kanyakla kod del mohol. Nikamuuliza, wewe unasikiaje? Akaniambia ni nini? Mimi sioni. Nikamwambia uone. Toka nikutwende hospitali nitakulipia pesa, ukikasha kwa pikipiki, niko na pesa hapa tu uende tutungwe sindani. Huyu mama kataka kukatalia kwa nyumba. Nikamwambia kijana yake, toka kufalisha mama yako nguo. Sisi tuende hospitali. Sikia watu wenye walikunywa hiyo pombe wamefariki. Bangsa Maria Mang'otero gi hospital. Jotugo koro goyo 30 ndane math mag changa. Kalaktar marito gi hospital ma Migori Mikandoro. Toko ni nyal mana wegi thuolo bang' yudo fungruok mag thieth. Those were admitted in the ward, in male medical ward, there were 3, and all of them have died. The last one died yesterday. And in female ward, we admitted 4 of them, and the 4 of them, 1 died, and still the 3 are still surviving, and they are doing well on treatment, except one is on, the one has lost the sight, and they cannot see. So the 2 are also doing well on treatment. And so far, the state of the patient now remaining, they are doing well on treatment. Obilo yango ni nyaka sani ji 9 osewito ngimagi nikech midhiero no. Walter Nyambaga, Ramogi TV. En wach malich ahinya, wacho ni Kongo ok en pi modho. Kawadhi nyime, komiti mar od bura mar Senate mochung' ne telo mag gwenge oriwore kod MCAs e dwaro margi mar yudo meto mar osara. Jokanyo mag komiti no onyiso jakom duol mar SRC Lin Mengich, MCAs en achiel kuom mise motegno e telo mag gwenge kendo nyaka migi chudo maber. Kata kamano SRC ochung' kar tiendgi ni osara mag gimiyo MCAs en kaluwore gi rang'iny mar tich margi. Kaka Chris Owino leronwa, SRC oyudore kama tek ewi wach makamano kendo singo mar nono kwayo mag MCAs bang' tieko kawo pach jopiny ewi osara mag jotich e bwo dwe achiel mabiro. We should have allowed them to go and sit and agree on one singular name. Amen mar jo od bura mag counties kod duol mochung' ne ng'iyo osara mag jotich e pacho kae SRC kawuono ochopo e nyim komiti mar od bura mar Senate mochung' ne telo mag gwenge. Jakom duol mar SRC Lin Mengich oyudo ka laru mar Senate liet mokalo kata odoko ni boma ma Nairobi to ng'ich bang' jokanyo mag komiti no kod jotend riwruok mar MCAs kete e tago maliet kuom dino itene ywak mag MCAs. Senator mabondo Dr. Oburu Oginga kod nyawadgi Manandi Samson Cherargei omako Mengich afwanda kuom nyiso MCAs achaya e kinde maduol mare medo apisas mamoko mag serikal osara. Madam, also understand oversight. When you are oversighting somebody who is earning 10 times more than you, really, how do you want him to oversight that person? That person will compromise him. When you look at Gazette Notice number 8794, the county governor earns 924, the deputy governor earns 621,250, member of the executive, that is the CEC that is being vetted by MCAs, earns 404,000. Duol mar SRC kata kamano orianore ni osara ma MCAs yudo romre kod tich magitiyo kaachiel kod rang'eny mar tich margi gino ma oketo SRC e mach maliet. We re-evaluated, Chair,
I think the technical team may confirm not once, not twice. We told them to go back on the role of the MCA. We re-evaluated first time. It turned out to be what we call D4. MCS oparo ni duol mar SRC ni tich magitiyo romre kod tich mag jo od bura kaachiel kod senators kuom mano onego migi osara machal. That the functions that are done by county assemblies in the assembly, in the county level, are the same that are done by a parliamentarian in the national level. Aparo ni gichawa. Kendo ogine tich motiyo. To tich motiyo an equivalent gi tich mar MPs. An equivalent gi tich mar Senate. Actually, kata sometimes one watiyo matek molo kata MPs, kata molo Senate. Nikech wacho ground. One pile one ground. Senators bende oparo ni duol mar SRC ni MCS onego yud osara maber kaka yo mar tego sirikal mag gwenge kaachiel gi ng'iyo kaka sirikal mag counties tiyo kod omenda mag jopiny. Nenre ni jomiluongo ni SRC gi ok giwinj tiend gima jogi timo. Tiende ni gidwa nego devolution. Inego devolution nikech ka ok ichul ng'at matimo oversight. Iweyo ng'at manie executive ni koro mondo kwela nikech ng'ani koro onyalo diya ka kodwaro nikech ng'ani onge nyalo. Ng'ani onge gi nyalo. Koro momiyo wach mar msara mar jogi gi allowances mamagi nyaka non mondo gibed jok ma wuotho ka ojing kendo nyono piny motegno eka ginyalo yudo kaka ginyalo oversight governors kendo chung motegno ni jopiny mondo pesa jopiny kik lal mondo migik ma jopiny dwaro mondo odhi ni jopiny malong'o. Jakom SRC Lin Mengich osingo mar biro nono kwayo mag MCS bang' duol mar tieko kawo pach jopiny e wi osara mag jotij piny owacho e bwo dwe achiel mabiro. And you know it is closing next week, end of next week, that's when it's closing. We will then need at least a week to collect all the feedback. Okay. And then from there, another week to reach a decision. Was a month? So a month, yes. 1 month? Yes. Dr. Oburu Oginga ojiwo MCS mondo lok chung margi e wi paro matamore puodho budget mag counties ka owacho ni okang' makamano dhi rocho chenro mag dongruok e counties. Giket wach mar kadho budget ni governors gi to ma rien pesa madhi ni jopiny manyicha na osekadh ka pesa no to giwawe mondo tiya ka waloso wach mar SRC ni wayud yore mamoko minyalo ketgo pressure kuomgi to kik riwe gi wach mar budget. Bunge nowacho ni onge wach mar CDF. Wabungo te no strike gidhi Mombasa giwacho ni wan okwati ka pesa no okiket to ngeno giyudo pesa. Koro mano formula achiel. Ko giwinjo kamano to an kwanza makwayona in counties te walora gini. Biro chuno jo od bura mag counties mondo dhi nyime kod tweyo kanda bang' jakom duol mochung' ne ng'iyo osara mag jotich Lin Mengich koso chiwo singo e wi dwaro margi mar meto mar osara. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Wadhi lipot moro malich ma ok ber katimore kata matin ne ng'ata ka koro joma mine kar dak Malimuru e kaunti ma Kiambu no bago ng'anyo ka gikwedo tim mar rocho ratiro mar jotije e kambi moro mong'ere kaka Brown Cheese mantiere Limuru. Mabiro bang' yangore ne jotend kambino nyochuno jotije mamine matie kambino mondo lony lepgi maiye mano ka moko kuomgi ni eria. Mairien bang' yudo taulo mag ria mosetigo kowit oko mar pipa taka e kambino. Lydia Okeyo leronwa. Uganda Kahum bang' jotelo moke kambi mar Brown Cheese mantiere Limuru e kaunti ma Kiambu chuno jotije mamine lonyo lepgi kendo dong duk mar yango ka gini eria bang' yudo taulo mag ria mane ok owiti yo makare ya alwora mar kambino. Jana tulipata report kutoka kwa mama wanafanya wa kampuni inaitwa Brown kwamba wakitoka kazi walilazimishwa kutoa nguo waangaliliwa kama wako na hedhi, ambayo ni kitendo ilikuwa mbaya na ya unyama sana. Diziano Oziezi waliweza kuenda kwa hiyo kampuni na tukashika wamama watatu ambao ni management. Joma mine kar dak Malimuru no bago ng'anyo ka kwedo wach no magi wacho ni mano en tim njao mar rocho ratiro mar joma mine. Tumeshikana
pamoja hapa kuja kukondem matendo ambayo yalifanyika katika shirika hili. Na tutakubali wanawake wetu wadhulumiwe. Na tutakubali wanawake wetu watumiwe vibaya. Watolewe nguo za ndani ati kwa sababu wanataka kukaguliwa. Hiyo sio haki na tumekataa. Minego dwaro mondo mi okaw okang' mar chik ne jotend kambino mano otimo tim makwero ne jotije ma minego. That is why we have the movement of end period shaming in Kiambu, yes, and the whole country in Kenya. Yes. Wakuje. Hata sisi wakuje watutoe manguo sasa. Kama hata watu wakina mama hata sisi wakuje watutoe tuko tayari. Jod bura ma kaunti ma Kiambu Anne Wamuradha okwedo timno kowacho ni timbe makamago osebedo kamiyo joma mine koso bedo kod lwasi makare e kuonde tije ka koro singo neno ne jotelogo kaunegi okang' mar chik. Huwezi fanyia mtu kitendo kama hicho. Ati aende afungiwe kwa room, aangaliwe kama ako katika wakati wake wa hedhi, ndio uweze kutambua kama ni yeye alikuwa ametupa hiyo sanita. Hiyo ningeweza kusema ni madharau, na mimi kama mwanamke msimamizi wa kaunti ya Kiambu nataka kusema ninaikondem katika hali yote ile iliyo ya juu zaidi. Wachore ni ok en thuolo mokwongo ma jotije ma mine irocho tichgi e kambino. Na tulikuja kugundua ni kitu ilikuwa inaendelea ambayo ni kitendo mbaya na unyama zaidi. This matter has only recently come to the attention of the senior management of the company. The company is fully cooperating with the police, and the company will be conducting a full internal investigation. Jotelo adekgo nomaki gi obila ka nonro pod dhi mbele ka bende koro igeno chwalo gi doho chieng' tich abich. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Duol mandiko jopuonje pachoka Teacher Service Commission dwaro omenda maromo shillings bilion 134 e tayo chenrogi kuom thuolo mar higni 5. E nyasi mar yango chenro magin go e higni 5 mabiro, TSC oketo ayanga chenro margi magichano keto e tim kamano riwo ndiko jopuonj ma kwan gi ohewo 100,000. Judith Omondi ne ochopo e nyasino kendo miyo wa mathoth. Ne en nyasi mar keto ayanga chenro mar duol mandiko jopuonji e pacho kae kuom higni 5 mabiro, mane okelo kanyakla jatend jotend migepe e pacho ka Musalia Mudavadi, jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu, jokanyo mag duol mandiko jopuonji e pacho kae TSC kaachiel kod riwruoge mag jopuonje ma opogore e pacho ka. Duol mandiko jopuonji dwaro omenda maromo bilion 134 mar tayo chenrogi duto kuom thuolo mar higni 5 mabiro. E wi omenda ni, TSC biro tiyo kod bilion 73.8 e ndiko jopuonj 111,870 e yo ma ongirore. Bilion 7.9 biro tiyo e tiego jopuonje ahinya to e wilaya manyien mar somo mar CBC. Bende medo tiego jopuonje ngas mamoko Teacher Professional Development gichano tiyo kod bilion 11 kandiko jopuonje yor kojolo to gibiro tiyo kod bilion 24 poni piny owacho miyogi omenda magidwaro. For the successful implementation of this plan over the next 5 years, the Commission will require Your Excellency, and we need your support because our students must learn, they are our children. We require a total of 134 billion to get our schools staffed and to see JSS go through and CBC implemented. Jatend migawo mar somo mabende ne oyuoro e nyasino ne osingo tiyo kanyakla kod TSC, mak mana ni okwayo TSC mondo riw lwedo piny owacho e keto e tim paro mag aput mar somo manoyier kod jatend piny William Ruto ma okoni biro keto ayanga juma manyien. Education, we are undergoing reforms. Indeed, His Excellency the President of the Republic of Kenya did appoint the Presidential Working Party, and in those recommendations which Your Excellency, I am sure, His Excellency the President, any time from next week, will be able to unveil the same document to the Kenyans. The implementation process is part of what they have covered here, because we are going to work hand in hand to ensure that we implement those great recommendations. Jatend migepe Musalia Mudavadi korka kore to ne okwayo tiyo kanyakla e kind TSC, riwruoge mag jopuonj, piny owacho kaachiel kod jonyuol kokoni kinde mathoth ywak ne TSC kuom rem kelo oganda kanyakla
kendo rwako paro moro amora moya kuom joma moko. TSC should formulate a healthy stakeholder engagement and collaboration with relevant partners. I'm a strong believer that where there are misunderstandings, the power of reason must prevail. As you guard your personal interest, always know that there is an even greater civil interest that you owe society. Ma ok omulie chenro mar TSC bende en medo sara mar jopuonj mane riwruok mar jopuonj mar NAT dwaro mondo mi omed kod atamalo 60. Kuom thuolo mar higni 5 mabiro, chenro ni ma oketa yanga kod duol mandiko jopuonje pacho ka TSC geto ndiko jopuonje mohewa 20,000 higa ka higa kaka achiel kuom yore mag kedo kod nok mag jopuonje pacho kae. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Tok report mar Judy ne matero wa yweyo maro mokwongo e chenro mar ichWelo ote molo kae na ba mana riede ka ucheno nono simfros chenro mar ichWelo neno maler la kisama kendo moro wa maratari kawan gi wuoda Maxwell Okelo jo dundo mkubwa size ndogo. Ramogi adiera any corruption a police driving test is the cause of all accidents. Abro wache gi dholuo kata beno wacho gi kizungu wacho ni ng'ato nyalo chulo ne driving license ma oko dhi kata etiegruok kendo yudo obokno ma wacho ni kakoro wacho ni oken weche duto e lony mar joriembo to bila bende nitiere koda ting mar neno ni masira oduok chien. Ramogi an Bernardo Keyo samaki kan nyora kadem Ramogi neno maler nyora ka erokamano odhiambo ogenga Mariala becha mtoka tek ngimani malo zaidi makoro joma opango town ok nyal chopo e dala. Erokamano ahinya kuom ote man Ramogi TV kikwa tim gimoro wa kendwa to mamoro wa duto ma Isaac Sala mar Kabondo. Nyakora Ramogi we wajue matin kikidhi maboro pod oduogo gi weche mathoth. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Donge ibo timo kamano. Wadhi. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Chako bet gi tuo mar diabetes no nwang'iewo yedhe gi sindene e town basto bang'e wadhi DMI ne mokwongo nodhi pim moro miluongo ni HB1C kanye mane wakwongo dhi e DMI mokwongo. Bang'e kane jo DMI osekawe koro jo DMI ne konyowa gimiyowa yedhe gimiyowa sticks mane ndalo machon ne tamowa kata ng'iewo. Ndalo moko nwanyalo bet kata dwe achiel ka okwa pime bo akia kata ni skache nadi watiyo mana gi yath. Jo diabetes jo DMI osebedo ka konyowa gi yedhe gi sindene kata kodhi school sani
to onge gima chande nikech kochopo skul to bro mana chuore kende, jopuonj konye skul to chuore kende, kendo koduogo dala to nyalo pimore kende. Wadwoko ne giero kamano kendo wakwayo Nyasaye mondo med konyogi. Mae kinde mar chung motegno kendo wuok oko ne Citizen Digital DMI Diabetes Walk. En wuoth makende chieng' Ngeso tarik 8 dwe mar 7 Carnival Gardens kochakore saa 1 okinyi. Orwaki mondo ijiw oganda gi puonj kod omenda mar konyo nyithindo modak gi tuo sukari kata diabetes e piny Kenya. Ka inyiewo t-shirt achiel kuom nengo mar Sh1,000 inyalo yudogi e DMI Center man Jadala Place e Apaya Mangong Road. Mondo yud mathoth, yuana tole namba 0722 75 58. The Citizen Digital DMI Diabetes Walk osir gi kambi mar Royal Media Services kotenore gi Kenya Diabetes Management and Information Center. Wawuog oko mondo wasir nyithindo modak gi tuo sukari. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Penjo medo bad migao mochung'ne aguch omenda magaeri mano mar NSSF ewi choko kod tich mar omenda ma jotije kungo mondo bi okonygi bang' tich. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, jod bura koro dwaro mondo NSSF otim lokruoge mabiro miyo oganda yudo omenda magikano ma ok odeko kendo maonge lal. Kamiti mar od bura mochung'ne keto mwandu PIC koro dwaro mondo jotelo matayo aguch omenda mar NSSF ochiw lere ewi penjo manogol kod janon buge omenda e lo piny owacho Nancy Gathungu ewi kaka NSSF osebet katiyo kod omenda mag jopiny. PIC wacho ni NSSF pok ogolo lere ewi omenda maromo Sh134 mane ochoko wuok kuom jotije mawuok e kembe mopogore mapok orwak e buge mag NSSF. Jaod bura Mandhiwa Martin Owino en achiel kuom jokanyo mag kamitino. Ji osebedo ka engaika kabisa. Samoro yudo ka ng'ato nindo, jogi biro bedo ka 2 months, 3 months kata kapok omiye benefit mar jogi. Wan gi jo telo makanyo wacho ni mano is wrong. Ai nitiere bende gima gitimo ni kong'ad pesa ma employers oseoro, iyudo ni pesa no pod obedo hang somewhere, in a transit somewhere, pok obedo posted to employees account. Koro wapenjo pesa no dhi kanye, ng'ama go kod ohala. Janon buge omenda Nancy Gathungu bende ne osayo NSSF kuom reme choko omenda mag ute magipango ne kembe kod ji giwegi, omenda maromo Sh541 mapok ochok kuom thuolo moingo higni 2. E hiko omenda mane orumo dwe mar 6 higa mokalo, NSSF nochulo omenda maromo Sh215 ne kambi moro mar gedo mondo ger ute e gwenge ma Embakasi. Utego pok ochak ger kendo kambi mar gedo no pok odwoko omenda manochule. Mago gin moko kuom okenge mag keto mwandu mamedo kelo chich. Nitie investment magitimo gi gigi mabende samoro ok mi jopiny return. Ok onego gi invest gik moko ma risky manyalo lal gi pesa jopiny. Koro ne ka ng'ato retire pesa mosetiyo no matek to retire ka en gi gima oweyo maber e account manyalo konyo nikech kise hit 60 gik mang'eny madhi nyime kanyo. Ituo hypertension and more diabetes ukidwani ng'ato pod chandi e pesa ni idwani yud pesa no tigo kaka idwaro. Chakore dwe mar 2 higani, jotije mane osebet ka golo Sh200 dwe ka dwe ka iketo e aguch omenda mar NSSF ne ochak juoge kind Sh720 nyaka Sh1160 e lokruoge mane oket mondo jiw keno mek jotije mabiro konyogi e kinde yweyo bang' tich. Mane momiyo wadwaro ni mondo wang'i to pesa jopiny osebedo kitiyo kodgi nang'o. Nikech kata muma wacho ni kok in faithful gi matin ni kolos mang'eny cha bibiro rite. Omiyo ka books gi ok ler kata mimedo wabiro wacho kaka committee ni weura ne mondo wang'i odni oyuo bet maler maka macha donje maber pesa piny tiyo go maber. Lakini kaka wanene sani onge question magi answer maber kendo ni odni olil. Wadwaro ni matin ni gi account for fast kapok maduong' to donjo kanyo nikech kodonje wi molil gi to macha biro mana lal kaka magi lal. NSSF machoko mare osebet e kind Sh1 billion nyaka Sh1 billion higa ka higa
koro igeno ni dhi medo choko mare okang' mamalo. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Weche wa mag ohala ne jopur mar alwora ma Nyanza idwaro mondo donje pur mar bel e gwengego kaluwore gi medruok mar chiro mar bel. Kane oloso nyasi manokelo kanyakla jopur ma 1,000 e gwenge mopogore e counties ma Kaluo, apisa mar kambi mar Syngenta Catherine Dube ne ojiwo pur makamano mar dino fuok manitiere e chiro sane. Dube mondo ni kata obedo ni gisebedo gi midhiero mopogore, jopur koro ni kod thuolo mar jiwo pur mar chamno ma bende ni kod nyalo mar nyak kata seche ma piny ngima pod kedo kod lokruok e chal mar kor lwasi. Jopur mano yuore nyasi no nochiwore mar jiwo pur mar bel. It is quite a commercial crop within the area. Number two, it is really resilient to the climate change. To add to it is that we have ready market. We have an agreement with the East African Breweries Limited, so the farmers will not have a challenge with marketing. They are contracted and they are sure that to get very competitive market rates and stable market for all the... Trying to explain to them where we can help, where we can assist them so that they can continue with their farming effectively. Inabidi tupanue ukulima wetu wa mashamba na upanzi wa mtama ili ende itusaidie, sababu soko tayari liko. Awali hakukuwa na soko, hatukuwa tunajua mtama tukishalima tunapeleka wapi. Kwa tunaziweka tu katika magala na katika manyumba yetu na store zetu. Sasa kuja kwa huo mkataba ambao Syngenta imeweka na Kenya Breweries imetupatia motisha na ari. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo. Iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Tama eno wuoyo kae to bende kirange maber ochalo mana ng'ama nochun mondo beauty marus ni ok berna. Ipar singono. Donge ibo timo kamano. Wadi. Chal ka gima mama ni kawuono dwa kethona gimoro amora. Ae madam Kuluwan. Enango marach kodi. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Royal
Mabati Limited. Waseyepo Kisumu City. Wan kod mabati marang'iny mare ni malo. Otegno, nengo ne yot kendo gore piny. Yud ber mag offers ma wan godo mag gauge 30 kido mar profile gi siling 388 kuom mita. Roman tile gi siling 621 kuom mita. Stone coated tiles madhi gi siling 725 kende kuom pisa achiel. Kanyakla gi nengo mogore piny mar chumbe witado kido mag light gauge steel trusses. Funde duto nyalo limo bedewa Mamanjit House mayudore Accra Street, apaya ma Paul Mboya. Gochie 072 638 383 mondo kelni nono maonge chudo kuom seche 72. E pau tuke ni kocha machon mar Harambee Stars Francis